Mokwongo erokamano. Mokwongo adwago erokamano ahinya ne oganda wa Luo. Because chomoko siasa ni nyaka ikuong idog dalau. Kuom bedo ni nyocha ok gi participate ahinya e wach mar ringe town gi gomo. Yowuoto ma Kibira nok obiro. Emomiyo be wan gi tho matin kodok yothuru akucho. Nwach gi mokwongo en ni wan chakre higa chakre ne chak independence Kenya ka komak kwa bedo gi state of emergency 1952 ndalo Mau wuodwa mane iluongo na Arguins Kodhek ema noyalo ne jo Mau. To kwaseyudo uhuru 63 to gin e joma okwongo bedo victims miwacho ni onegi. To gin ema ne giyalo ne Mau. 1963 nogono bende kapok wayudo independence. Ramogi kano bedo offered position mar president to wacho ni ok ginyal betray Kenyatta ni Kenyatta ni edela to giyudo uhuru nyaka kuong we Kenyatta. Ma governor ndalo no Rawlings no dhi momiye Kenyatta neno modhigo. Oluo gin joma osebet katiyo gi ogendni moko gi chuny maler and in good faith wasetiyo ne jo Kenya. Kane moyo biro ne jowa obedo involved nyaka coup ma 1982. Mwa bedo excluded from government. Mwa thagore kabisa. Kacha ne chopo 2002 kendo wan emwa chako jowa Raila Giriemo chako gore moketo Kibaki. Kagi yuda sirkal ni to gigwe sianda jowa to giriembo wa sirkal. Iwinja. Nyocha higa mogikni nyocha koro Uhuru wacho no support Raila. Gidagi. And gima nya wacho mokwongo daga poka wuoya about finance bill. Ni Lweny ni ok marwa. Lweny matimre sani ni en mar jomage. En mar okuche gi lango. Ok en lweny. No. Ging'e gima gilaro. Kata sirkal ni nyocha gi form to gi form 50% gin 50% jomoko ka. Wan kata minister wan ga achiel just for by the way. PSS wan ga ariyo kende. Iwinja. And ananya wacho gima nya wacho ni some of us kata mano biro modhi e UDA ni wadhi kuro because wadwaro ni mondo wayaw yo ne community marwa mondo bede sirkal. Sirkal kata bed mana ni wan gi devolution. Pesa madhi e county government tin. Ng'eny pesa dong e central government. To wabe wachulo osuru and we want ni mondo wabed part of that government. Mane momiyo up to now poka winjo ka jakom wuoyo and I would request him ni kiko wuoyo gini. Because nyocha ka nodwaro tich ka to kuche gi nodagi miye tich. So there's nothing makendo wachako wabet go piny. Nwa jogi ok dwarwa. Kenya ka lango kende mosegonwa kura. Lango gi ema 207 no join up with us. Mogonwa kura 100%. Kata bandu poko gonwa kura 100%. Kata okuche gi to poko gonwa kura completely. So kaduoge wach mar finance bill. Gima jo Kenya mang'eny modagi wacho kabisa. Ang' momiyo wan gi problems. Ang' momiyo president dwaro ni mondo ket usuru mamalo. Nitie gima kwa wacho ka to jowa ma sympathize go Uhuru wacho ni wawuoyo marach. 2013 kano Uhuru kawo kom Raila nogo koko mowacho ni ukawo loan mang'eny uketho piny ni. Wabro timre nadi in future. He complained. People have forgotten about that. Kane Eurobond obiro, the same Raila nogo koko. Mowacho ni ukawo pesa ma Eurobond ni en ang'o. Sani nyocha Ruto nonyiswa nyoro ni osechulo $2 billion US. 2 billion nyalego en pesa di gi Kenya shillings. So almost 300 billion. No, yeah, 300 billion Kenya shillings. Mano loan mano kawo. Majo moko be pod doubt kata ne notim kode ang'o. Iwinja Sharon. So sani always government gimikwongo chul. Kapok ochul gimoro amora en gowi. Emikwongo chul mondo kik wabed insolvent. To ji ok dwa wacho Ruto nyalo bedo gi his problems, but number one problem anyaka wawinjre ni ang' momiyo wachulo because ing'eyo Uhuru noyudo government ka Kibaki o stabilize government. Koro kantie loophole to kawo loan. Koro kufil loan no bende ok ne nyal chul during his tenure. Loan ni roll over to somebody else tenure. Are you getting me? Koro jo piny ok nyal neno the implication of pesa mano kawgi. Sani koro Ruto nigi problem nwach kata kodwa kawo loan nitie limit okonya kawo mo cover go rap.
because obed ni en threshold pod duong no nyalo wuondo wakato kawo kaka uru ne kawo nyalo bedo ni keto usuru mathoth kuom jopiny ma jopiny chulo e yo mar neno ni oyud pesa. History because kokidhi to history to kwanyal solve this problem in future in polythene you will be here for a longer period wadwaro in another 30-40 years kisebedo mama motegno inyalo advise jomatindo gi we may not be there ourselves. What I'm saying is because of loans mane wakawo iwinjo and because of threshold moan go matin chuno wani sani koro kwanyal kawo more kata kwa kawo not as much as those other people did. Projects mane watimo gin white elephants. Lamu port orbedi kelonwa pesa, it is not operational. Wakete pesa mang'eny. SGR nodong Naivasha ka. Okochopo Kisumu, no chop Kisumu, dikoro kelonwa pesa kwa tero mzigo Burundi, Rwanda, DRC to Uganda. So nitie gik ma first of all we must accept na happening. Now, ochopo wach mar koron wadwa chulo osuru. Ang'o momiyo ineno kata kala ang'o wegi demonstrate against sirkandgi. Nyi neno ka ji owuok Eldoret, nyi neno ka ji owuok Kapsabet, nyi neno ka ji owuok Kericho. Nyaki penjri ang'o matimore. Gima timore ni e sirkal ka. Wan gi jomoko mane sirkal ka ma are showing jopiny ni maybe pesa ng'eny e sirkal or gi kwalo. Because ka joma chiegni gi president weekend golo $20,000, golo $10,000 gi miel e kanisa. Kidi e Facebook mara political leader kichako ng'iyo pesa mancho chako golo nyaka nyocha Ruto bede sirkal en pesa ma abnormal. So jopiny ywak. Jopiny feel lito one wathagore udwa taxwa to jomoko to miel gi pesa church. These are some of the things may incite the public against government. Gimana wacho ni taxation ok rach, but nyaka wabed accountable. Nyaka president nwanga way mobro nyiso go jo Kenya ni pesa mokawo kuomgi otiyo go nade maber. The communication structure mar government no collapse. Nobody is talking to the people. Nobody is telling people waonge kod proper education on what is happening. So an gima wacho ni because of lweny manotimre, it is good ni president no stop watch mar finance bill. But it has implications. Ni winjo ko wacho ni pesa ni no dwa tiyogo e universal healthcare, ni winjo ko wacho wach mar fertilizer, ni winjo ko wacho wach mar hiring jopuonj mag junior secondary facilities. It means, I don't know, but gima afosi ni neno duond president gada ko wuoyo. He talked a bitter man. Kata kiwinjo duonde, he's bitter. So what I'm saying ni obro weyo wakendo finance bill no obro weyo. Obro tiyo gi structures my last year. But gima ng'eyo okubi nyise ni ere universal healthcare. Obo koncho udagi miya pesa. Okubi nyise ni eke jopuonj mag junior. Obro koncho udagi miya pesa. But most importantly, wawa gigi otimre. But luo kende mwakwayo ni kik wadonje lweny. Let's watch it from behind. Ng'atwa kik wuogi ni di demonstrate ndara. Wase demonstrate ne jo Kenya gi enough. Wa demonstrate negi giyudo multi-party gigweyo siandowa gichamo kendgi. Wa demonstrate negi giyudo gine devolution kwadwa form sirkal gigweyo siandowa giriembo wa sirkal o gidwaro wa sirkal. Omiyo let us watch wanendo jogi bogore up to which place. Mondo wadonji into that place, into that space. Barakwayo juluo, this is the time to redeem ourselves. Let's support President Ruto. Mondo wadonje this sirkal mondo wanwang avenue machiemo wabe ng'ato wanyalo bedo go president. Wawinja ne Brenda ngalo bende Brenda kago arwaki etwako kinyi makawuni winjo kaka Charles Oseloso kanyo kochiwo no historia mar kuma piny Kenya wuok Kenya kagisani makoro jo Kenya no amua mar mondo mi okaw chike lwetgi ging'anya mar mondo mi okwed paro mar chika mar omenda nyaka sani koro osekwede kaluore kod chika ng'oma koro nego bedne timo nikech wachore ka ni ka jatend piny Kenya okoyiere kod paro mar chik mar omenda to entiere kod teko mano mar duoke od bura kose duoke od bura kacha to jod bura nyalo ng'iyo moko kuom gigo ma ok nodwa to gingi kaka ginyalo amende kata ginyalo kale kendo kata kamano nitiere thuolo mar ndalo 14 ma koko duoke kata od bura to kata koko otime gimoro amora to inyalo kadhe kata inyalo wach ni nosechwe koke